Engeno maranirio makare nyakoronga juang machiegni chenoni markagi kacha nyinga Lydia Ukeyo. Kwan joma osewito magi tok kuoto kuong ma oko puodhi kar chung'ol bura ma Mwea West County ma Kirinyaga koro chopo ji 13 tok jomoko go report ni owito ngimagi e gwenge Makangai kod Kandongu. Jodak ma kod ich wang' nyo monjo kar kuong'no mong'ere kaka California kendo wang'o odno. Report bende yango ni wuon kar math no osemaki ka nonro matut dhi nyime ewi kuong'no mar Kwiri. Kenye kimetukasirisha sana ni usaji wa pombe haramu huku. Kwanza sisi kama mimi kwa familia yetu tumepoteza watu 3. Kuna hata siwezi sema, hata siwezi ongea, mimi nimekasirika sana juu niliona haki ya Mungu, watu wetu wameuawa 3 kwa familia yetu. Wameuawa na juu ya hiyo pombe. Kama ni watu, kama ni mapolisi tuondolewe wote, tuletewe wengine na machifu tuchenjiwe. Hata maendimeni hatuwataki juu wafanyi kazi. Tumekasirika. Na hapa nyumbani iko shinde imetoka hapa. Huyu mzee anaitwa California. Amekuja hapa akaeka kazi hapa. Na huku ndiko nyumbani. Sasa hii pombe ameleta ya kuua watu. Hapa watu wanakufa laini. Tumekasirika kwa sababu ya kuona hapa tuna watu wanakufa laini. Kama saa hii watu wa 7 saa hii wamesha kwenda. Na wamekufa, sisi tunangojea nini? Kama wengine serikali hakuna msaada, manake kama wana msaada hapa Kangai wangekuwa hapa. Wangekuwa mendiri na yeye, lakini hawana usaidizi yoyote. Kwan jima osewito ngimagi kaluwore gi masira mar mach manyocha omuoche kar dak mamradi e Embakasi County ma Nairobi koro chopo ji 7 bang' ng'ato machielo wito ngimane kawuono. E ote mochiw kod jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura mayango tho mar ng'at mar 7 kaluwore gi masirano koni kaka piny owacho gikore maneno ni joma noyudo midhiero kaluwore kod masira makamano oyudo ratiro margi. Koni piny owacho sedonjone ji 4 kod ketho mopogore opogore koting'o buch nek kendo gibiro neno ni nonro bende pod dhi nyime mar yango matut ewi masirano. Mwaura bende osingo ni piny owacho biro medo siro joma noyudo midhiero makamano. Okwayo oganda mondo omi obed motang' kendo gigo report ewi kunde jaso gas ma oko puodhi matie kunde dak kokalo e namba 020 33 13 004. Kwadhi mbele nyakora mwajonga ni komiti marango weche thieth od bura dwaro mondo migao mar thieth ochopie mbele komiti no mar chiwo ler ewi jogo manomiyo rak mar pogo masinde mag pimo kod gayo tuo mar kansa e kuonde thieth moko 3 ma pacho kae. Jakom komiti no Dr. Robert Pukose wacho ni komiti no oseyango ni moko kuom masinde mag thiedho kansa go chal margi ok ber kendo ginyal konyo gande yo makare kamago mosekethore bende koro pokolosi. Pukose wacho ni gwenge manyandwat ma ugwe mar piny Kenya medo ndiko kwan malo mar jogo mayudo tuo mar kansa, gino mamiyo ber ka masinde go tiyo yo makare ka ripode moko nyiso ni masinde man Mombasa bende okethore. The national government Ministry of Health entered into a contract with the supplier. So we would want the Minister of Health to be able to appear before the Health Committee in the National Assembly and explain to us what type of service contract they entered into, why this machine has broken for the last 6 or so months, and yet the contractor has not come to make the necessary repairs. We are also informed that a similar machine in Mombasa is also having similar mechanical challenges. It's a very important facility for us in this region, and we will ask the members of the Health Committee to consider it and see how this facility can be up and running again.
to maximum capacity. Now that the National Cancer Institute has been reactivated, we'd want to see the National Cancer Institute coordinating support to the regional cancer centers, the 3 that are already functioning here in Garissa, Mombasa and Nakuru, as well as fast-tracking the 2 that are supposed to be there in both in Kisii, Kisumu, and also upgrading like the one in Nyeri. Governor Kakamega Fernandez Barasa koro dwaro mondo mi Senator Kakamega Boni Halwale osir paro mag chik manyalo kelo dongruok e gwengego. Kano lose kinde yango chenro mag gero apaya e kar chung od bura Matungu, Governor nowacho ni counties bando sirikal mamalo pok mar omenda matara mapok oyudo. Barasa koro dwaro mondo mi od bura mar Senate okonye siro dongruok mar sirikande mag gwenge, kwacho ni ywaruok e kind senators kod governors thiro dongruok mag gwenge. Mnajisikia nyumbani? Si mnajisikia nyumbani? Barena. Mama banje Barena. Uwe tayari. Uwe tayari. Okay, take your chance. Kakamega County alone, we lost 1 billion because of one Boni Halwale. Alafu saa hii anasambaza uvumi kule nje ati nimekuletea 928 million for health. Budgeting process ya mwaka huu ndio tumeanza. Sisi kama counties, we are requesting for 450 billion Kenya shillings. Kazi ya senators ni kuhakikisha once we table hiyo motion ya pesa in Senate, we want to see senators being accountable na kusaidia ugatuzi by supporting pesa ya kuja hapa. Ikifika mwaka wa 2027 tunaambia Khalwale wembe ni ule? Wembe ni ule? Jodak Mabondo sub-county okwa mondo mi oket ritruok makare kaluwore gi muoch mar tuo nyaldiema e county ma Migori. MC ma South Sako Eunice Ndolo jiwo jodak maluora madhowath mar Nam Lolwe mondo mi orit ler mabiro konyo e geng'o tuoche ma kamago. Nolose nyasi mar yawo chope manyasani e dhowath ma Kochilo mane oger gi sirikal ma Siaya ka okalo e apis mare. Wachno osir kod jata chenro e ward ma South Sako Olive Otieno ma opo chenro mar gero choche mowacho ni biro konyo gi weche rito ler e alwora mar Nam Lolwe. Magi timore mondo odiechieng' achiel tok ji 2 yud kod tuo mar nyaldiema e county ma Migori. Wabiro kaka wuono mondo walonche choma nyochi gero Kochilo Beach osetieke kendo wago erokamano ahinya kuom tich motire maber. Kineno ka ibo neno kaka Kochilo chomo ger Kochilo ber kendo olombo wang'. Mae rigo bro kelo alwora mondo bed moritre maler kendo bro ketho kata weche mag kolera ok bi betie kaka kuonde moko sani kolera osewuokie. Omiyo Kochilo Beach ka rigo koro ritruok dwa betie maber. Wagoro kamano ni Mheshimiwa kaachiel gi His Excellency the Governor mondo oneni ler otimore kamoro amora e South Sako ka by ensuring ni gimiyowa choche iyo makare. Ta wadwaro ni kolera kata kaponi ni Migori to kiko chop Siaya County wa maintain cleanliness as a county government. Joked ratich nyiri mitemo makara mitero nyango e county ma Garissa wacho ni ok gimor kod oganda ma pod ng'ado nyiri e piny e chuny gwenge county no. Joked ratiro go oganda go wacho ni jo ma ng'ado nyiri go tiyo kod mbui maduong' manyasani moting'o nyaka jotije sirikal mondo mi kik fwenygi. Kane gilose odiechieng' mar kedo kod nyango mar nyiri, giwacho ni gikale achiedh nade mathoth ka moting'o koso sir kawuok kuom jotelo manie gweng'no. Lakini wenyeji wote waliulizwa injinia ameoleka na daktari. Niko na imani huyu msichana anakuwa discriminated, anawekwa kando. Hawezi akakaa na raha kwa wasichana wenzake. Ya tatu, msichana vile wa mama wanasema msichana asipofanywa ukeketaji pia katika jamii haolewi. Anaambiwa huyo msichana si hajaenda ukeketaji, kwa hivyo nani ataoa yeye. Na pia katika shule wanasema msichana asipofanywa ukeketaji, msichana akienda shule wenzao wanamdharau.
Hayo ndio yale changamoto ambazo ziko, lakini tunasema ukeketaji kwa dini hakuna. Tufuate dini, tusifuate kitamaduni. Kwa visa za bado ukeketaji zinaendelea katika village, na tunashirikiana na county commissioner, na pia tumekuwa na anti-FGM board, na pia tumekuwa vikao na chiefs, na tumehamasisha chiefs ya kwamba wawe wanaangalia wale watoto wanakeketwa katika village zao. Pia kuna ile depression, wanapatwa na stress, nimefanyiwa kitu ambacho siwezi toka nje, wanafungiwa manyumbani hadi ule muda uishe. Kwa hivyo mnafanya vizuri, hii kiendelee hivi itasaidia wasichana, na ni kwa kweli wasichana wamekuwa wakisoma, na kuna wenyewe personally wanatuelezea hili jambo hatufurahishi kwa sababu zinaleta kuoleka haraka. Wengine wakifanyiwa hili wanaongeleshwa, wanajiona wao wamekuwa wasichana, wanaingia kwa harusi kwa mapema. Riwruok mar Siaya Strategic Assembly SSA ochako chenro mag chiwo oboke ne jodak mantiere kod lony e tije mag lwedo kaka mago mag jua kali. Giriwore kod kuonde tiegruok mag tije lwedo kod kuonde tiegruok mamoko e kaunti ma Siaya mar chako chenro manono lony mag ji sekta mopogore opogore bang'e chiwo negi oboke mondo mi okonygi yudo thuolo mag tije kaka jowadgi mamoko mosomo e kuonde tiegruok manyasani. Magi duto timore e bwo chenro motis ni Recognition of Prior Learning RPL. The major reason why we found ourselves here, we were doing mobilization. We wanted to sensitize community about what is RPL and how is the process, how the process can be conducted so that somebody reach a point where he or she can be certified. There is the competitive advantage that these people are lacking when they go there in the market. You realize that particular time when the tenders are out, the only thing that can show that this person is qualified to do this particular work is the certificates or the documentation that they have. But because they're not having this documentation, there is no evidence that can show that these particular people there's no proof that these particular people can do this particular work very well. So recognition of prior learning gives you an opportunity to get the certificate so that you can also have a competitive advantage for even the tenders which are outside there. I'm Steve Amolo, Director, State Farm Enterprise Limited. I want to thank the Bondo Technical for rolling out this kind of program that will help and motivate our youths around. We appreciate just because State Farm Enterprise deals with all fields, mechanical, construction, because we've been offering attachments to the students from other vocations. Thoth jodak manoriembi kalore kod chenro mar sirikal mar gero udi mane onge oyueye kar dak ma Buxton, kaunti ya Mombasa, koro dwaro mondo mi omigi ute 184 mane oket tenge ne sirikand kaunti no. Giwacho ni ok ginyal chiwo omenda mane oketi ne gichul jaket mwandu magero ute sirikal go kane giloso oko mar ute go. Jodak go wacho ni kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni nonego migi ute dwe mar 11 higa mokalo, nyaka sani onge okang' moro amora mosekawo. Giyie mar chudo mos e bwo chenro mar ute mane onge oyueyo, ka giwacho ni chudo masani dwaro ni gichul jaket mwandu ok ginyal kaluwore kod pek mar ochumi ma pacho ka. Isi ametutetea, lakini viongozi wetu hawakututetea, hawazungumzi kuhusu sisi. Wanasema tunaona wivu wale waliolipa, sisi tumeshindwa kulipa, tuwaonea wivu. Hakuna mtu anayemwonea wivu. Wewe umtoe mtu katika nyumba alikuwa akikaa kisha useme waona wivu. Hakuna mtu anayeona wivu. Kwa hivyo tunakuomba Governor Mpira Abdul Samad, uko kwako. Sisi tuweza kulipa, sisi tukilipa 1700, 2800. Ushaona? Uwezo huo tunao, lakini uwezo wa kulipa pesa nyingi hatuwezi. Ushafahamu? Kama ule mpango wa serikali unaofanyika, sisi ndio tunataka huo mpango wa serikali. Wengia ni madosi watupu. Ushafahamu vipi? Sasa ziko nyumba ambazo zilikuwako za katika ile deal ya developer na county, kuna nyumba 1184 ambazo hizo walikuwa kuwapewe watu wa county.
Wewe unakuja in 1 year wanafanya ni mtu hoya kama mimi niweze kulipa 3 million in 1 year ndio ni afford nyumba. Inawezekanaje? Na ile pale kwa tiketi pale uko unalipa around 3700 shillings for a 2-bedroom house. Sasa mradi kama huu ukiangalia ni vipi the urban poor ataweza kupata nyumba hapa kama hataweza kubadilisha hii mikakati yao vizuri, then itakuwa ni miradi ya mabwenyenye wanachukua nyumba, biashara ya BNBs tu inaendelea tu hapa Mombasa ama mahali kwingine kote. Lakini hata viongozi wetu tunaona kama ndio hajajibika vizuri sana, na tungependa wapeze kuwajibika. Gikanye mwatike chendo marka kachnya kora mga jwangero kamano kuma medio kete mana kara Ramogi TV kata kamano angno ami kuma Weche kugike chendro wa magudhiambo mana ngichwelo kachiel giotieno seche mag oimore mabende ang ne wabed kanyo gi chendro mar bujope kata kamano ka weekendi hawi elwet DJ Vic gi chendro mar ngomo waki oriti masani nyinga Lydia okay.